Opakro tikwara mogiro kamana nyako kitera mogi TV ga une wangsae chenro mara ngichwelo kama kelo no weche manyien mosebedo katimore pacho ka to kapok odonjo kanyo wantiere ka gi Belinda Phillips nyarge makala kaka jaloko marwa bang'e saa 3 buch jopiny mabrogo mbaka gi oluongi ni duond jobunge. Calvin Otieno Gaucho men jatond rowere kata Geto President bro bedo kodwa ka. Engineer John Opio en director mar technology embe bro bedo kodwa ka ND Studio saa 3 to gi Charles Makolonde en jalony nonro mar telo wabro go kod mbaka mar chenro magi video magal 2027 gi kaka siasa chalo sani to kaka jopiny ang'o ma gineno ni jotelo nego beni kete maino seche mowuoye ni mane mbaka mang'no go imbe dwa winjo bachiari 3:00 e kaka inyalo yudo wan kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi dendo nombija taya nyakuar guok ocha pesa magi weche manyien ma wan go wanga ni akomno jomoko nyalo chung kode an kaka John Mbadi aneno ni komantiere ni anyalo manyo yo kanyalo pod bede kendo mbele kata bede machielo. Jatend migawo mar omenda John Mbadi osingo ni oonge lek mar laro kom gavana ma Homa Bay ko wacho ni oketo maine jiwo tend gavana Gladys Wanga matiyo sani. Nikaambiwa sister yangu amekatakatwa na boyfriend yake. Nilikuja mpaka huku kwa nyumba kapata polisi already washafika. Bila makayole nono nek mar miyo moro manyocho chuo gi pala nyading'eny gi jahera ne odiochieng' mar dhialo mine. This is not just targeted to a few people. We will actually be having this exercise go through the next 2 months. Sirikal Nairobi oloro hekalu mar Freemason men achiel kuom udi ma iyango ni nigi gope mag usuru e kar dak Mangara. Ero kamano kutera Mugi TV kwa chaka niguchi manyien ni jatend migawo mar omenda John Mbadi koni sirikal chano choko omenda maromo taragana 2.5 e iko omenda mar 2025 nyaka 2026. Mbadi bendo lero ni ei pesa no jotije sirikali biro chok kuom gi omenda mag usuru maromo bilion 5.5. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Ka oloso kod Mugi TV jatend migawo mar omenda John Mbadi owuok motegno ka kuong'o lweny mosenene e kaunti ma Homa Bay kendo singo ni gidhi bedo kod romo e kod jotelo mawuok e kaunti no moyier mondo gilalre e kaka inyalo tiek ywaruok mosekelo tho mag oganda to kod adhonde maricho mag beti. Abro temo mondo mi jowagi aluong gi kata next week or the other week mondo wabed kanyakla to kata mnare mondo molo mabende as a senior government official mawuok Homa Bay en ng'amo siepna kata nyoro nyowan kode wagomba ko wapimo wechegi kendo nyakone ni abro gombo ni mondo kata kanyalo convene jowage nikech bende an korane senior most politician in Homa Bay. Jatelo lero ni okomor e kod kaka jodak mawuok e kaunti no ijalo kod ojalo macho wit ngimagi. Mbadi okoni mano ok en siasa makare koro mbaka mar John Mbadi demokrasia manyasani go mbaka malach magi kabisa. John Mbadi no wuoyo weche mang'eny, no wuoyo wach mar budget, no wuoyo wach mar telo ma Homa Bay. Koro mbaka mwago gi Walter Nyambaga sani no en mar Homa Bay. Wadhi kelo nugo bang' dakika moko matin kik idhi mabor ahinya, lakini sani wadonja ne wach moro machielo babe jatend omenda ma en John Mbadi no kwedo report ni migawo mare ok chan chwalo omenda mar penj ne migawo mar penj. Kaluwore kod Mbadi mane twak e radio Ramogi TV okinyi makawuono okoni kaka piny owacho ginono kaka omenda mag penj osebedo ka itiyo godo ka bende gichano goyo chapa penj no e pacho ka endie gino manyalo kawo thuolo malach. Judith Omondi lero no wachni. En mur ma ochakore nyoro e od bura penjo bedo matek e wi kaka idhi ta penj ma pacho ka kaluwore gi ripode ma od bura nyo yudo ni ok oketo omenda mar tayo penje bajet ma hiko omenda 2025-2026. Committee mar education ma parliament kano luongo permanent secretary mar education to permanent secretary no wacho ni pesa gionge, treasury no wacho ni pesa no be gionge. Koro ka gionge gi pesa no to ere kaka wabiro run education mar this country. Kata kamano e twak moro kod jatend migawo mar omenda odiochieng' makawuono olero ni gichich ni omenda ma osebed ka ichwalo ni chenro mag penj odhuro kendo kosebed ka itiyogo kaka owinjore. Ka wachiwo bilion 11 every year mondo matimo penj king poge is like nyathi ka nyathi matimo penj on average wachulo ni about 6,000 shillings.
why would we pay 6,000 shillings nimondo nyathi otim penj and not that is almost enough to tell nyathi the whole year free day secondary school. It will about 9,000 in a year. Yes. So nitiere abuse. So the serikal okni wangado pesa no nimondo koro jonyuolo kubichulo pesa mar penj. Mbadi lero ni etwak magisebedogo kod jotend migepe mamoko ok giyudo ler gima omiyo podigo chapa otese mag penj e pinje maoko. Ang'o momiyo nyaka watere examination mondo bed printed in London? Just examination meeting. One trust deficit as a country. No, but that trust deficit kada penj ka papers go se biro ko London. Podi jo Kenya gi the same people emo manage gi and even jo kanitie midhiero. Ni jomoko nitie mose yudo kama gi wuodho go pesa sirkal. Kaluwore gi paro mar budget mane ochwal kod duol matayo penj e pacho ka NEC, ne gidwaro shillings bilion 12.5 e tayo penj. Kata kamano nduso omenda ni kod bilion 6. Budget mar migawo mar somo bende oduok piny kod bilion 62. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migawo mar omenda John Mbadi koni sirikal chano choko omenda maromo taragana 2.5 e iko omenda mar 2025 nyaka 2026. Mbadi bende nolero ni pesa no jotije sirikal ibiro chok kuom gi omenda mag usuru maromo bilion 5.5. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Kaudong jumbe manok to budget mar iko omenda mar 2025-2026 isome od bura. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okoni sirikal chano choko omenda maromo taragana 2.5 e iko omenda mar 2025-2026. Mbadi olero ni e pesa no jotije sirikal ibiro chok kuom gi omenda mag osuru maromo bilion 5.5. Pesa morango choko en trillion 2 bilion 757. Then wabro choko bende mano mwachoko yor osuru. To wabro bende juogo tije sirikal mamoko gin bilion 559.9. 559.9 that watching bilion 560. Okoni pesa midhi oltok duoke. Sirikal dhi yudo maromo bilion 4.6. Kata kamano, jatend lero ni piny owacho e chano olo kowuok e pinje maoko e pesa maromo bilion 284 to maidhi ol pacho ka en bilion 591. Grants wabro yudo bilion 4.6, pesa wabro olo ko en bilion 284, wabro olo en Kenya en bilion 591.1. Mbadi okoni gitiyo kod yore makare mar duoko chien yore mag choko suru e gino ma ok nyal kelo ng'anyo e kind jo Kenya e kaka melo 2023 2024 kalore kod gwelo pa jopiny to kod kawo paro mopogore. Apani neno ka wagolo finance bill manokelo midhiero e gamokalo to koko kata ng'ur odok piny kendo ok ng'eny. Ma obiro nikech nyocha wakawo yo mopogore. Nyocha waketo nwachako gombaka kata twak gi jopiny e yo makare kendo ma uyanga. Then paro moa kuom jopiny bende wachako wang'iyo. Paro moa kata kuom jotije, jogohala bende ne dwaro ni mondo wakel lokruok moko e chike. Wachako wang'iyo gi kendo ne watemo ni mondo gima nyalo medo miyo japiny bed gi chandruok kata midhiero to jok ma dhana ma kawaida ok ne waketo gima nyalo miyo ofuko ne tuchi kendo. Wadolero ne sirikal odino yore mag tiyo kod pesa e yore mag achadha. Jatelo no bende olero ni ma kinde ma oganda nyalo keyo e mobop e sirikal mar Kenya Kwanza. Sirikal ok bedi nus, sirikal bede full nikech ng'eyo en sirikal dholuo ni sirikal awinjo kiwacho ni sirikal yako to ok ni yake ni the literal meaning of yeko. Sirikal yako means ni iyudo giri moningo bed ni iyudo e sirikal nikech wan jo Kenya wachulo osuru waduto. To kusedonje sirikal to une sirikal ero ine omenda ang'o madhi thurwa to wandaye ine stima ka ere kaka jo wayudo stima. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Jatend migawo mar omenda John Mbadi nolieko ni gichano bedo piny kaka jotelo moyier e kaunti ma Homa Bay kendo manyo yore mag nyayo kwe kaluwore kod tulo ma kinde ka kinde mamedo pogo oganda e gwengego. Mbadi okoni wach tulo mag siasa miyo kaunti ma Homa Bay picha ma ok ber. Walter Nyambaga pod nigi ler mar wachni. Ka oloso kod Ramogi TV, jatend migawo mar omenda John Mbadi owuok motegno ka kuong'o lweny mosenene e kaunti ma Homa Bay kendo singo ni gidhi bedo kod romo e kod jotelo mawuok e kaunti no moyier mondo gilalre e kaka inyalo tiek ywaruok mosekelo tho mag oganda to kod adhonde maricho mag beti. Abro temo mondo mi jowagi aluong gi kata next week or the other week mondo wabed kanyakla to kata mnare mondo molo mabende as a senior government official mawuok Homa Bay en ng'ama osiepna kata nyoro nyowan kode wagomba ko wapimo wechegi kendo nyakone ne abro gombo ni mondo kata kanyalo convene jowage nikech bende an korane senior most politician in Homa Bay. Jatelo lero ni okomor e kod kaka jodak mawuok e kaunti no ijalo kod ojalo machwe wit ngimagi. Mbadi okoni mano ok en siasa makare e piny molony to kod demokrasia manyasani. Gima timore Homa Bay ok en gima demor ng'ata kata ma okawo Homa Bay. To inwang'o ni nitiere suku mang'eny kun mang'eny minwang'o ni kichako siasa moro amora kata yiero mag party ng'ato wuok kamoro to dhi gi beti to beto bad ng'ato malwar piny. Ji betore gi bete jomoki betore ma inongo otieno ni kia ng'ato yud ko obet gi beti onegi samoro yudo me puothe ok en gima ni kare. Bali bende oketa yanga ni ok odhi laro kom gavana yiero ma 2027 e ka obiro keto maino e dongo chumi mar Kenya. Kwa keto ni walara kombe nikech wadwaro lero to wabro mabedo gi ywaruok. And king'iyo thuolo ma Nyasaye omiyowa kata kaka kadhi dwaro gavana ok kadhi dwaro Homa Bay thuolo ma Nyasaye omiyowa kaka jo Homa Bay ok onego watiugo ni pod wakelo ywaruok ni wadhi laro gavana. Wanga ni akomno jomoko nyalo chung' kode. An kaka John Mbadi aneno ni koma ntiere ni anyalo manyo yo kanyalo pod bede kendo mbele kata bede machielo e national level. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga okoni duond bura mar ODM biro medo siro jatend piny Kenya William Ruto kod chenro mage mag dongruok ka okoni mano e yo kende mag gwenge mag Kaluo nyalo yudo godo dongruok. Wanga mane olose ward ma South Kabuoche kar chung od bura Mandhiwa okoni ODM biro medo chung motegno gi William Ruto kendo siro chenro mage kamoting'o kelo lokruok e sekta mar thieth e kind chenro mamoko mag dongruok. Bendo puoyo chenro mag dongruok ma piny owacho mamalo koro sani timo kokalo e tudruok gi kaunti no motelo ne nyasi mar Madaraka Day ma higa montiere ni. On 1st of June, Homa Bay will be privileged to host this year's Madaraka Day. And we want to welcome everybody. Homa Bay are hospitable people. We want to take this opportunity to welcome everybody. And we have seen people, they go there to Wamunyoro and they start insulting Baba. Na sisi vile tumesema, ukienda Wamunyoro na uende kutusi Baba. Na sasa tuko ndani pia ya ile broad-based. We will also protect the President William Ruto. We will also talk for him and his programs. Because that is what we have agreed. We have agreed on a 10-point agenda to work together to change this country. Kik ng'ato bini dwano pogwa ni miyowa direction mopogore gi kaka wang'eyo. Ane piny ka piny nyaka bed gi jotendgi. Apisas mag okwach kich ochako mako achich machielo mitudo gi nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Amos Baraza Kasili ondhi e gwenge ma Darajani Kibera boma ma Nairobi kaendie. Kaluwore gi apisas go Baraza ema ne riembo apiko kido mar Bajaj Boxer mane tigo godo e luwo jaod bura otieno manochiele gi magina. Kaluwore gi apisas mag okwach kich apiko no chalo gi mane omak kod picha mag wang' dede e apaya mane machiegni gi od bura mamalo. Ofwenyore bende ni Baraza noyudo chudo mar siling 50,000 kendo en janjore mosebedo ka tiyo gi apiko. Anyuola moro e gwenge mag Kayole kaunti ma Nairobi kaendie koro yuago ratiro margi ma ka wadgi tok jahera ne chuoye gi pala
kendo nege. Sharon Kate majahigni 40 manonegi tarik 11 dweni e ode, kendo report mar nek mare nyochiw mana gachiel kuom nyithinde tesend obila ma Kayole. Lit kod kuyo kwa kogwenge ma Spring Valley, Kayole, boma ma Nairobi, tok miyo moro negi e yo makoch. Sharon Kate majahigni 40 nonegi gi jal ma wachore ni ne jaherane. Kaluwore gi wede Kate, tarik 11 dweni, odiochieng' ma bende idhi alemine. Negi yudo ote mapodo makogi kod buok kowuok kuom achiel kuom nyithind Kate ni Kate ochuo gi pala kendo negi. Nikaambiwa sister yangu amekatakatwa na boyfriend yake. Nilikuja mpaka huku kwa nyumba, kapata polisi already washafika, na nikakonfirm, nikapata sister yangu ni ukweli. Alikuwa amedungwa visu mingi sana, zaidi ya 10 kwa kichwa. Na ya uchungu ni mwenye alikonfirm ni mtoto. Wanegi report pano ogo tarik 11 gi nyathi ma jahigni 10 kama. Mano dhi e police station kawacho ni ng'ato mabiro ga odgi pile pile nokosana gi mamagi mochuoyo pala. Anne Wamboi ma en nyamin Kate olero ni onge gwandruok moro amora ma ging'eyo kaka nyuola mosebedo e kind Kate kod Sami, kata obedo ni ne ok gikendore. Kata kamano, odiochieng' ma masirano notimore, wachore ni Kate kod Sami ne nigi ywaruok moro e kindgi. Sijawahi sikia hiyo mambo ya kupigana, watu wamepigana ama wako na vita. Sijawahi sikia tena. Hiyo ilikuwa tu mara ya kwanza na ikahappen hivyo ilihappen. Wakati mtoto aliulizwa akasema anamwonanga akikuja kwao. So ni kama ilikuwa na ugomvi kiasi. Wakati aliingia ikakuwa na ugomvi na vita ikatokea hapo, na akachukua kisu na kadunga huyo msichana. Jatendo bila etesendo bila ma Kayole John Owuor wacho ni apisas mago kwachkich etesendo bila no osechako timo nonro mar fwenyo hie gimano miyo ne Kate yo machalo kamano, kendo mar mondo miyo makachich mitudo gi nek mare. Polisi kano dhi kanyo oyudo ka en adiere ni mama no ochuoge pala kendo remo pong'o kama oninde no, to ng'ano no owuok motoroka nolal. Koro bot imanye gi polisi. Anyuola koro dwaro mondo miyo tim nonro makare kendo mondo Kate oyud ratiche. Justice yasise tuifanyike, ametuachia watoto, tunaomba justice ifanyike. Sami pahali huko, tunakuachia Mungu na tunaomba tu justice Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen odok ne jatend piny Kenya William Ruto ewi weche mag ndhiyo oganda ma yande osebedo ka timore pacho kaendi, ka okoni sirikal ochiwore mar neno ni timbe mag ndhiyo oganda orumo e pacho kaendi. Twak mare kod jopiny gi apisas mag arita e kind romo mar 13 mar lalruok ewi weche arita motisi ni Jukwaa la Usalama e kaunti ma Marsabit. Murkomen okoni jomoko sani koro loko wachno mane jatend piny Kenya wacho ewi tieko timbe mag teko oganda. Olero ni tieko timbe ndhiyo oganda ok nyis ni jatend piny owuon emane nyaka tim tijno, to nitiere bed migepe moko kod okenge moseketi e tieko maundu koting'o nyaka ohand yedhe mag mero ji e pacho ka. I think many people misunderstood the president, and I've seen that it's been taken out of context when he said that we have stopped abductions and that people have been returned to their homes. The fact that we are saying as government we have been able to stop abductions, it's the same way I have told you here, we have been able to stop illegal mining in Moyale. It's the same way we have told you we have been able to stop drug trafficking or reduce drug trafficking in this area. It doesn't mean that we were the ones doing it. Saying we have stopped does not mean we were doing. When we say so, the IG and the National Police Service is under policy direction of the executive led by the president to make sure that the country is safe. The day-to-day operation will go on, and as you know, the National Police Service is carrying out investigations. The DCI is carrying out investigations. People who have been found to have been involved in the abductions must be arrested and charged in court of law. In some cases,
like Nakuru, the case of Brian Odhiambo, and as I promised when I went to Nakuru, the officers who were involved in arresting him or who were seen with him last have already been arrested and charged in a court of law. Duol matayo chenro mag obila oyango ni gisegoyo kogno chenro mar ndiko obila manyien e tich kokalo e yor mbui. Chenro ma giwacho ni geto kedo gi mibadhi mathoro neno e chenro makamago. Maendi timore e kinde ma bad migawo mar obila ne odhi mbele gi dayo dho obila ma igeno med lemo e kidienje mopogore opogore. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. E report mar gina jofwambo kawuono, Commission mar obila olero chako ayanga chenro mar ndiko obila tich kokalo e mbui. Bang' goyo kogno chenro no, magiwacho ni gin gogi ni biro tiyo e yo makare. This is a multi-functional issue that we are consulting with all the stakeholders, including working on the budget, convincing Parliament to give us enough funding to be able to do all these functions. E kinde mokalo, ndiko obila tich en chenro mathoro bedo mararia, karawere wuok kendo chopo e pewe kama igoyogi e kogno ne tijno. Kata kamano, mibadhi osebedo kaneno e chenro no gino matendo obila wacho ni gigeto tieko kokalo kuom tiyo gi mbui, ka bende gigeto duoko piny kwan omenda ma ithoro tigo e chenro makamano. We are progressively trying to embrace technology, and going forward we will be trying our best to equip the human resource part of the police. Jatatije Peter Lelei lero ni mana jogo mose wale yor mbui ema biro chopo e pap mar piem engwech gi chenro mamoko e kai biro yiergi. Chenro marango chal ngimagi ibiro tim bang' yierogi. We will only be dealing with the people who have been shortlisted, so that we don't have so many people running. At the end of time, they are told you are not. So the only people who have been shortlisted will be able to run on the ground, and we have removed dark areas like medical examination. We have removed them to other areas. So it is a good program. And going forward, we will be adopting more technological and progressive methods, including going forward adopting what we call digitalized recruitment that will be able to shorten the time of the process and reduce costs and corruption implications that come with this process that has been going on throughout these years. Commission no gisani dhi mbele gi chenro da dho obila man kod dwaro mar mondo mi med gi lemo. Chenro manyo chakore nyoro kendo rumo joma manyien. Gigeto obila 132 man kod dwaro mondo mi med gi lemo. For the senior officers who are aspiring to progress into higher ranks, from Chief Inspector to ASP and above. And they've undergone a lot of trainings, both at Kikanjo and Emali. E kinde gi ma piny owacho temo keto chenro mag oganda e mbui nyakorom Kajwang', geno mar commission mar obila en ni migawo mar omenda biro keto negi omenda moromo e budget mag 2025-2026 ma biro konyogi e tawo chenro mag ndiko obila manyien e tich e yor mbui. Lydia Okeyo, CBK Pension Towers, Nairobi. Wadhi yo moro machokra nukusoro temaru ka endira mogi TV imore treva onge tiende mar nego nyawadu nikech hera. Kaponi chich gi jahera ni to ber kuweru gi kwe. Ma Fred Osuru kani Dandora Phase 2. Fred kamana inya janeno mar Ramogi mebera inya Dandora kanyo. Waduoko nero kamana Trevor Ramogi ler ma ndio Nyango Dhiambo ma wi Liye School Wawiria Village mano Malindi. Nero kamana inya. Wach mar Osuru midwaro ni kanisa ogol ni adagi kendo kwa dware ni mar gidhi miyo ji mang'eny weyo kanisa omiyo winjo girang jo moro maginyalo manyo godo usuru endia kum mar ponge kanyadoto. Ero kamana ahinya no kantiere kendo machielo ka Ramogi TV aneni makare sana Rapogi ka Nyamkago ka endie kod mamana Rosa Oganyo nyaka Njira Karachuonyo kod nyamera Damaris Aweno mar kaduogo Kanyada ma endio tis Tenga Oganyo mar Rapogi ka Nyamkago. Ero kamana ahinya neno kantiere kendo machielo kani makamu wacho ni Trevor Mos na intellectual Opiyo Wandayi gi waziri wa fedha John Mbadi nyisgi ni Ugunja constituency Moses osedhi godo saa 2 okinyi. Ero kamana ahinya makamu
oduogo bang' dakika matin gi kidhi mabor ahinya. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Jumani chenro mar purgi ohala kawuono adwa na nyisi ni wapuonjore kit pith mar mchele mar pomo. Onego bedni kusechopo kata onego bedni ang'ena bro gunda di pidho. Koro kanyo ka kosenini takwano tilesena di tabro dhi kuma koro akecha takwano grains mar mchele tabro go kwano gi puodho no te tanyisi ni alori puodho ne bro nwang'o gunde 45 kata 50. Mashin ni en mar rego mchele. Kose ai puodho ikelo to warego ni idhi chamo mchele. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka ni jaga budget mar kar jot maduong' mar jatend piny Kato Ole Metito oyango ni jong'ad rieko ne jatend piny Kenya William Ruto ni rang'iny achiel kod jotend migepe kaachiel gi jogoro mongirore kata PSS. Ka en noduoko penjo nyim komiti mar od bura mar arita, Kato odok ne kwan mathoth mag jong'ad rieko ne jatend piny Kenya kowacho ni rieko magi emosemiyo uchumi ma pacho ka endi odongore kendo keto Kenya thuolo mar 6 kuom pinje mag Afrika ma uchumi margi time maber moloyo. Mae biro kata odoko ni jo od bura to ne ogolo ng'ur margi ewi kwan mathoth mag jong'ad rieko go. It is good to shed light to this committee in terms of how much each advisor is paid. The range is actually some are at the level of cabinet secretaries and others are at the level of the PSS. So, you know, I could say the lowest is at job group T. They are based on what job groups they come in, and their speciality as well in terms of expertise. We had an exchange rate of 162, we had 128, we had the price of local commodities like food stuff, and all those policies being enacted, they emanate from these policy advisors and the research they do. Nochuno MCAs mag county ma Kirinyaga mondo many kama gitere chiwo margi maromo siling 50,000 bang' jadolo mar kanisa jokopere mar diocese ma Murang'a, Maria Wainaina, tamore kao chiwo margi. Jadolo Maria Wainaina notamore kao chiwo mar MCAs go moting'o nyaka chiwo mar diel momiye mar gone erokamano kendo nyiso MCAs go
mondo ter chiwo margi ne sikunde nyithindo maonge kod nyalo mar winjo nikech mage jopiny manoyierogi. Tamruok kawo chiwono mar pesa onyiso chung' motegno ma kanisa okawo ewi chiwo mar josiasa e kanisa ma jodolo neno ni kaka tiyo gi kanisa kaka yor goyo siasa. So he left, but it is his. Thank you very much. Ile ambayo ni ya pesa tuwasaidie wale ambao wako na shida sana. Ndivyo na sana naona kuna kibuzi kikubwa kinakaa kama ng'ombe. Hiyo wale ambao kuna watoto wako kule shule ya DEF iko hapa Kiruboya, tuwapeleke. Na nimeshukuru sana lakini kwa hivyo kwa vile sisi ni viongozi wa umma, si ndio? Basi wale ambao wako na shida sana hata zaidi, hao ndio tunataka sana uweze kupata ni manufaa ya kazi yetu. What we will do, Bishop, tunaweza ziokota tuziweke pamoja, tutapeleka. Tek manade. Koro apisas mag county ma Nairobi okinyi makawuono nodaro jodak mar kar dak Mangara mayango ni osebedo ka dak e udi magwegi ok chule usuru mar lowo kata iluongo ni land rates. Mago riwo koda ka hekalu mar kweth mar Freemason mabendo lor kaluwore gi gowi mar usuru maromo $19,000,000. Chenro no notimore chakre kar dak ma New Ngara nyaka Old Ngara, gino mano chuno MCAs ma ward no mondo donjre, to kata kamano ne ok ginyalo resogi. There are several court orders, court matters that are still being determined, and so it's quite sad that the county government is using its powers and even using goons to come and threaten and harass people here. Kuna system ambayo ilikuja inaitwa UBP. Sometimes ina fluctuate, so unatengeneza haitoi receipt, so kuna ule reconciliation yake haina receipt, ama ule mwingine ameifanya lakini ita-uploadiwa kwa system. So my intervention was, can we reconcile ule anasema zake ni hizi na county inasema hizi mwanzo, alafu sasa waende to exercise ule ambaye haja reconcile na hataki kulipa chochote. This is not just targeted to a few people. We will actually be having this exercise go through the next 2 months between now and the end of June to ensure that everybody has complied with their taxes. Jimoyo 1,000 mano jote puodho mar Maweni e settlement scheme e Mtwapa county ma Kilifi koro dwane piny owacho chung chenro mar chiwo boke mag lope kata title deeds ne jodak e alworano nyaka tim nonro matut. Maendi koni en bang' yango ni kwan atamalo maduong' mag jogo mano chwal nyingegi e migawo mar lope mar yudo bokego ok gin kata jomodak e alworano, kendo jogo mosedak kanyo monego bed ni yudo bokego ema koro nyingegi onge. Giwacho ni chenro mar pogo lope no mene ka 57 ne otama onge apisa mawuok e migawo mar lope kata duol mochung' ne weche mag lope. Chenro magituoni koro notama na gi kweth jogo maluongore ni komiti mabende gichich ni geto yako lobno. Baadhi ya viongozi ambao nilikuwa nawauliza, sasa mimi nimesikia title zinakuja, na title kama zinakuja na hao watu hatujaonyeshwa list, hatujapata allotment letters na hatujapewa namba yoyote ya kuonyesha kwamba sisi tutaweza kupata haki ya hii shamba. Kila mtu atajua mahali pake ni gani. Sasa hii kitu itakuwa vipi? The list you were given was not the genuine list of the Maweni squatters. What they did, the committee itself walijialokitia shamba ya Maweni. Unapata committee member mmoja ako na plot zaidi ya 50, lakini majina yenye ameandika ni majina ya marafiki zake, familia yake, na watu wengi walipewa plot za Maweni hata hawajui Maweni iko wapi. Who mandated this committee to do allocation? Where were the government officials? The actual community in Maweni is the Kenyan person who is poor.
and this land is being given to them by government. It cannot be true, or we cannot allow a situation where government officers within Kilifi County are going to take land that belongs to the poor. Jogo mag kambi mar Sony omiyo rak mar tero niang' e kambino dwaro mondo piny owacho konygi yudo chudo mage mag niang' mane gichwalo ne kambino. Maendi biro bang' jaket mwandu masani koro tayo kambino e yor Kodesa yango ni en ok ong'eyo weche mag gope ma kambino nosebedo godo kane pok oket kambino ayanga e lwete kod piny owacho. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mar wachni. Kambi rego niang' mar Sony ne piny owacho keto ayanga e lwet jaket mwandu Busia Industry e yor Kodesa tarik 10 mar dweni. Okang' mar deso kambi mar Sony osebedo kakelo paro mopogore opogore kawuok kuom jokanyo e sektano mar pur mar niang'. Kambi mar Sony odese kinde mamoko kuom jopur, jotich kod ji mamoko maende timo ohala kod kambi mar Sony pod bandho omenda kata sukari kawuok kuom kambini. Jatend migawo mar pur e pacho kae Mutahi Kagwe motelo chenro mar deso kembego mag niang' mag piny owacho ne olero ni gope mag jopur kaachiel kod jotich idhi chul kod piny owacho. Penjo maduong' en ni gope mag johala mag sukari kod contractors maende uso niang' ne kambino mar Sony ma pod bandho kambini to ng'a makoro dhi chulo. Gimiyo proforma invoice mondo wachul sukari. Achulo sukari maromo 11 million 340. An gi documents ga mana wuotho godo. Koro kogi class on Saturday to winjo ni kambi ong'iew gi jomoko. Koro kane wawinjo ka jogo ng'iew kambi to ne giwacho ni gin gi kia joma ne ong'iew sukari. Gin gi mana jotich to kod farmers. Koro wan wapenjore ka wan nikech an wuon bank nomiya 5,500,000. Sirikal ma nitiere mondo owachnwa malong'o ni to pesa wa ma wasetiyo to ng'ano madhi chulo to nego chule mapiyo nikech tich to nego bed ni dhi mbele. Tich sani ochung' mana nikech pesa pok ochulwa maditong' watim godo yore wa pile pile. Jogo mayande kambi mar Sony omiyo rak mar uso negi niang' to pok oyudo chudo margi kuom niang' mane gimiyo kambini. Gin moko kuom ji ma nyaka sani koro chunygi omok bang' kambini koro keti e lwet jaket mwandu e yorno mar Kodesa. Ani idhi peya gari, idhi kawo oda, koro akwa sirikal ni wasabire Sony ka to onge duoko minyisowa maber ni sukari wadhi yudo aidha idhi duoknwa pesa wa. Ma wawuoyo kodu ne jogi magin wan kod tabu nikech jowa nigi loan, jowa nigi gope mag kawo kar mafuta, wan gi gope mag jotich mag fortnight mokalo mano onego bed ni wasechulogi to pok wachulo. Wan bende kaka joma chiemo kaka wachiem onge. Koro kaka contractors pok ochulwa, gima duong' ahinya mwadwaro en ni mondo ochulwa pesa nikech kaka ne wawuoyo iyudo kinyisowa ni mondo wadhi mbele gi tich kuom jok manyalo to onge kaka inyalo dhi mbele gi tich ka pesa ionge godo. Koro ka ginyalo miyowa pesa to tich nyalo dhi mbele. Ruoth mane osedhi e rutaya John Manyala men achiel kuom jogo eko mane kambini mar Sony ne omiyo rak mar uso negi niang' wach ni nyaka sani onge ng'at ma oseketo gi ler ka utende kod gopegi ma kambini mar Sony koro pon tiere godo. Invoice wa mar dwe mar 4 manorumo tarik 30 pok ochul nyaka sani. Wate wasetiyo kendo tarik 1 nyaka tarik 10 dwe mar 5 bende pok ochul to lokruok obede kambi komi kambi ng'amo kawe manyien. Mae makoro ne wabiro mondo mi wawuo gi management mondo mi onyiswa ni ichulowa karang'o. Tarik 1 bende fortnight manyien mapok orumo ni ng'amba dhi chulowa. Telo manyien mar kambi mar Sony ne oyango ni ok ginyal singo chulo gope ma kambini obedo godo kapok ne gikawo kambini ayanga kawuok kuom piny owacho. I cannot promise you anything which is the past. You can ask me anything from today to upwards. Anything ambayo imepitwa, hiyo sasa ni wale ambao walikuwa watashughulika nayo. Mimi nishughulike kuanzia sasa. Yule ataleta mio yake kuanzia sasa, anidai pesa yake kwa hiyo muda siku 7. Gima sani odong' ne jogo ma kambi mar Sony pod nitie kod gopegi en mana bedo kod geno ni dhi chulgi gopegi.
George Juma, Ramogi TV, Migori. Jagoro mongirore migao mar arita kwe Dr. Raymond Omolo kone jo boda boda mondo yiuti machiegni kod sirikal nyayo lwasi makare mar bero tijgi. E kinde twak kod jo boda boda bade mag Kajiado County, Omolo kone sekta mar boda boda jolo uchumi makare pacho ka endi kendo winjoro jiwe motegno. We value this kind of encounter because it gives us an opportunity to listen to your challenges. And it also allows us to be able to work closely together to resolve those challenges, particularly within the security sector. I would want to encourage each and every boda rider to register, to be a member. Because when you register, it becomes very easy for the leadership to know who the members are, how many they are, and even for better negotiation and engagement. I've seen kuna vibao za watu wenye wanauza motorbikes. Now we are trying to use electric motorbikes. Of course, there is what we've always used. And these forums and this unity that you have would give you a better bargaining power. Jolony riwruoge mag saga koro jiwo rowere mondo donjre riwruoge makamago mar jologi korka weche mag keno kachiel kod kao hola mag timo ohala makidek kelo negi dongruok. Kane giloso Mombasa romo mane okelo kanyakla riwruoge saga mar Arambe, jolony go endo koni en ayanga ni thoth jogo manie riwruoge saga gin mago ma higi oniang' ma bende ne ochako keno kata kao hola modeko. Magi giwacho magi seche ma koro chenro mathoth e riwruog makamago itayo yor lony mag mbui. Gino mamiyo wach kao hola kachiel kod keno itimo mane yor simu ong'we yamo kamoro amora ma jakanyo nitiere. Shauri wangu kwa Gen Z ni ya kwamba wakianza mapema ndio mzuri, kwa sababu by the time wanakuwa na retire kama mimi, watakuwa wameweka pesa ama wameegeza pesa ambao ni mzuri na anaweza kuwasaidia sana kwa maisha yao baadaye. Ukiitisha hata mkopo ndani ya simu unapata, na ni kwa haraka, hauchelewi kwa mambo yako vile ungeenda kuitisha jirani ama rafiki mwanze kukosana akwambie wewe una deni yangu. What is ailing the SACCO subsector is the demand from members for higher dividend rate. Members now are not appreciating that SACCOs are their own investment and it trades with the members only. So when you demand for a higher dividend, you are telling the SACCO, charge me more. Because we only trade as a closed society. We only trade with members. So the more members patronize your products and services, the more money you make. Swadi yu moro machokra no kuse urote maruka ni Trevor Rita kwe mo kwayo Homa Bay kaendi mama to tiyo maber waekore rwako welo maendi Reverend Dickson Ongola manirodi kopanye kamana inya Reverend neno kantire kendo machielo kani imore Trevor mor gi nonro momiyo mak jonik mag Ong'ondo Were ma Harrison wuod Rang'iro kamana inya weche manyien chopo na maler nyakwar guok maendi Frank wuok Kabondo Bisambi Pombo asiro wach mar jatend migao mar omenda John Mbadi. Kamana inya odugo bang' daka matin kikidhi mabor ahinya. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere.
pur gi ohala, kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Adwaro ni in kae ka vita idhi tang'negi picha maber mar Rajiv. Onge wach. An ang'eyo maber ahinya ni Rajiv gi Parinit giboneno majaber. Ng'eni an anyalo konyi wacho ne kaka in iwinje chunyi. In gini to unyalo dak maber ahinya ka unu herore. Watim kama, an adhi wacho ne sani. Mama no kahero nyakone. Ahero ng'ama chielo. Ang'o? Kinyo manye ni wuoyi madhi kendi. Jatugo mar Harambee Starlets Janet Mora Bundi obedo jatugo mar 2 kuom loyo gonde mathoth moloyo lig mar mine e piny mar Misri. Mora